E weche mag tuke eni kuom kinde tuke mag Agoko oseng'ere e kind joma chuo kod yawuoyi. Kata kamano, higani riwruok matayo tuke sekondar ne orwako tuke Agoko mar nyiri e skunde mag sekondar ka skul nyiri mar Nyakach obedo skul mokwongo e Nyanza bedo joloch kendo tugo nyaka e quarter finals. Sigandgi chalo nade? Piny Kenya oseng'ere tuke mag Agoko kadho kuom tim ma joma chuo Shujaa. Kuom kinde oseting'o bendera mar Kenya weche mag tukego. Bende tim marwa Keini mar piny Kenya ma Lioness ok oserem nyiso koke e tuke mag Agoko. E higani riwruok matayo tuke skunde mag sekondar ne opodho chako tugo tuke mag Agoko e skunde mag nyiri e pachoka. Tuke mane osebed kitugo kod yawuoyi kendo timbe mathoth ochwalo jotugo e timbe matugo lig ma pachoka to kod e mbalariany mopogore opogore mathothgi gikone chopo e Shujaa. Wuoth oterowa e gwenge mag Nyanza, skul manyiri mar Nyakach. Skul manyiri mar Nyakach nitiere kod tim mar nyithindo manyiri mong'ere kaka Plateau Queens ma bende nobedo joloch kendo tingo bendera mar Nyanza e tuke mag Kenya mangima ka gichopo e kidieny mar quarter finals. Rugby girls ne osebedo kwa gombo e high school nikech previously ne yudo ni rugby boys emanitugo, but this year body wa miluongo ni KSSA, Kenya Secondary Sports Association nocho wacho ni wan koro wanyalo tugo rugby mar nyiri. Koro kane wawinjo kamano, koro nawacho nikech ang'eyo kaka itugo rugby, anyalo coach nyiri ma nyiri chope e kiwango mane madwaro. Ere kaka ne odier kendo jotugo ne timni? To ere kaka ne giyiero mondo mi ne gichak tugoni? Ne gichake nade? Kocha margi japuonj Kevin Odhiambo Tuoma lero kama. Tugo rugby, nyathi ma tugo rugby ichako nena kaka ochwere, kaka oringo gi kaka umako bol. Koro jotugo gi nayiero gi ayiera from the other teams. Ng'eny gi nakawo gi from football team, moko adhi akawo from basketball team. Tanyiso gi ni adwa puonjou game moro manyien, game mobiro ma nyiri tugo masani. To ne giyie ma gitugo kodwa ma giyie mako game ma. Wuoth machopo nationals ne obedo nade? E tielo mokwongo magichako e tuke gi. Previously na target nadwa chopo East Africa mani tuko Uganda, but koro nwakawe step by step. Koro nwachako gi our sub county, mwadhi wago county games, wachako wagoyo regionals, to ningeni na lo timbe gote. Timbe tema ne awuok e Nyanza region na lote. Madhi akawo kikombe mar Nyanza region. Koro kane wachopo nationals, nwayudo timbe moa Rift Valley, moko wa Nairobi, moko wa Coast, but ne wanyago record gi. Actually tulicheza vizuri, tukaanza chini mpaka tukafika national. Although hatukuweza kuenda East Africa, but time yetu ilikuwa East Africa, ilituma sana. Ni si wenyewe zoezi ndatukuwa tunafanya vizuri. So ilifika hiyo time is like tulishindwa kuachieve hiyo yenye tulikuwa tumetarget. Yes, we started from the sub-county up to the nationals. At the nationals, we were defeated by a few teams, but for the next year, we shall redo the match well and show them what we can do. En tugo madwaro mathoth, kendo nyithindo manyiri gi keto maino margi e orako. Good one. Nice one. Play on. Nice one. Rack it. Apple. Good one. Play on. Good one. Apple. Hey, John. Nice one. Safi. To kaka kocha, en gi lek man na nyithindogi bang' tiego gi nyaka e kidieny ni. Nyithindo matugo rugby ni
En an gi lek kodgi maduong' kabisa nikech king'iyo national team wa mar nyiricha dwaro ji matugo rugby. To nyithindo gi gin nyithindo manigi talanta kendo gin nyithindo mosebedo identify gi national team. Jotugo matugo ne Plateau Queens, Nyakach Girls, yango kama to kod geno magin go e tugo ni kato bedo ni higani ne ok gichopo lek margi mar ting'o kombe mar nationals. Next year venye tutaanza game niko sure tunaenda kufika East Africa. Not only kufika tu, tunaenda kubebea cup East Africa to make our school proud so that watu wengine pia wasikie vizuri, waone rugby pia inasaidia watu wa join rugby. Bende gin kod geno mar biro tugo mar rugby tok tieko somo e skund sekondar kamoko kuomgi klepe matugo tuk Agoko e pachoka osediero. After high school rugby nitacheza because nika tumeshachukuliwa na timu mingi, so in which hizo teams nika ni clubs, so which tukimaliza shule tunaenda kuzijoin na tuwakilishe huko pia mali wametuhitaji. Gitugo, gisirore, gipuonjore kendo gin kod lek. E weche mag tuke, tim ka tim nitiere kod gino magitimo mondo migi mijing'o. En lek mochake skunde mag nyiri mag sekondar matugo tuke mag Agoko. En mano mochakore higani kendo biro dhi nyime. Nyakach Girls, Plateau Queens nigi geno mar bedo joloch ma pachoka, ting'o bendera mar Kenya tuke mag skunde sekondar dhi nyaka East Africa kaachiel kod tugo nyaka rang'iny mopogore opogore mag piny mangima.